Moto ne duogo ma jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua pachoka. Jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo kwayo ne jodak ma Masama piny Kenya mondo kik chik itgi ne Gachagua. Okoni osebedo mana ka ogoyo siasa manya chon mag thuo jopiny. Kolose kinde chenro ma jorowere kod mine kar chung bura ma Laikipia West tetelono oseo Rigathi. Mokoni osebedo ka oketo mijing'o mane ni othicho oko piny owacho ma William Ruto gi yor ang'enge. Armstrong Osuto meoler. E gweng' ma Kinambe kar chung od bura ma Laikipia West, kaunti ma Laikipia, jalup jatend piny Kithure Kindiki ne otimo limbe mar jorawere kod mine maket kod mago ma osebedo kotimo pachoka mangima. Masawa mar piny Kenya, gwenge ma jotelo ariyogo wuokie, jalup jatend piny Kithure Kindiki ne ochung' motegno ka okwayo jodak ma gwengego mondo kwed siasa mag Rigathi Gachagua motelo ne biro mar jatelo no kuke piny Amerika. Watu wasituletee siasa ngeni hapa ya vita. Sisi zote ni jamii moja, ni taifa moja, tukae kwa amani, tushindane mambo ya siasa, mwenye atapata tumsupport, mwenye atakosa angoje, Mungu atamsaidia siku nyingine. Kindiki oseyo Gachagua kumsia otulo kod kethruok mag mwandu mane one bombe ma Masawa mar piny Kenya ka wacho ni jatelo no ningo som siasa kum jotelo machon kama oting'o Mwai Kibaki kod Jomo Kenyatta ma jatelo no wacho ni duto ne oidhe ngas mag siasa katiyo kod yore mopogore kod tulo e yudo konyruok ne piny Kenya. Lakini sio kujilazimisha kwa nguvu na vita na kuleta mvurugano wa wananchi wenyewe kwa wenyewe ati mrengo huu mrengo ule, kwani siasa ni uadui. And I want to say we will not allow people who want to assume power through violence and terrorizing citizens. Kowuoyo winjore kod kuo mag dhok mosekelo achiedh nade ne jodak e tong' ma Laikipia. Kindiko yango ni sirikal oseketo kengi kama oting'o gero sikunde mamoko e gwengego. Tok jolweny ma KDF ne otieko kungo sikunde 10 kendo jopuonjre nodok e sikundego. Si usalama ukiwa mzuri tunakuwa tu tabu. Wala wanasema sijui nini, hawatuambii sababu. Kwa sababu sisi tunajua kulikuwa na shida ya usalama, sasa imesuluhishwa. Tunajua mashule yetu ilikuwa imeharibika, sasa inajengwa. Hiyo ndio tunaita tu tabu. Armstrong Osuto, Ramogi TV. Chende mag thieth pod rochore e thoth kuonde thieth e kaunti wa Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti no. Nurses ywagore ma piny owacho ma Migori magiserem gi chopo winjruok ma oting'o